Kot mano doho maduong' ma pacho kae mano mar ng'ado kapo nono ni ibiro bed ka itimo negi vetting ipudho gi od bura kata oyo. Iwacho ni what worst can happen kapo nono ni doho duche ma kawuono wacho ni ok nyal puodhe gi dog e drawing board. Mano duoko wa e rang'iny kata mano kang' machal nade. Erokamano Sharon, nikech wanedo wanyalo duoko nyalo wuok either side. And you are right ni sama inedo irito the worst and the best. The worst scenario man kaka ng'iye en ni king'iyo ing'eni the selection panel time gi and their term oserumo. Ma ne orumo tarik 12. Chieng mane gi hand over the report to the president. To gimarach en ne time gi no rumo, ka gima ne gitimo to pod dhi mbele pok orumo. Ma nyiso niya, do kobukore odhi mbele gi gini ma owito oko gima ne gitimo, to chuno ni wabro chako gini afresh nimar joka gin tam gi no serumo. Parliament ne nigi teko mar extending their term gi na to Parliament remember no extend gi mana once no ko chako extend negi ne do bedo gima ber koponi ne Parliament chako extend term negi for any eventuality manyalo timore kinde ka. But koro sani as we speak walima ni mar kado ko owacho ni ne gitimo makosa to koro chuno ni kaka gibiro duogo to term gi no serumo will be a very serious legal challenge. To mano be mineno ka koro do bende penjo moro nitiere kani ni to bende do nyalo chungo Parliament from tiyo tijegi momigi ka Parliament to pok otieko tijno. Mane momiyo kata mane do kanyo achiel kuom gik ma do dhi ng'ado en ni to jogi bin ne girok ni dhi e court ka sagi mar dhi e court pok oromo under the doctrine of exhaustion mane be onego bed ni gikwong gidhi before that committee ka committee no setieko nikech gik ma gires gi te committee cha nigi teko mar winjo to mano koro wabro winjo kaka do wacho. But indeed we are in a crisis ni koponi do ni owito wachni to joko kaka ginyalo duogo office ma gibed legally onge ni mar tam gi according to the IBC Amendment Act no se